Sarik Electrical Contractors. Kaka ung'eyo ni gima olos gi lwet dhano nyaka kethre nikech pok wakelo molos gi ng'ut dhano. Wan kaka Sarik Electrical Contractors wadeal gi gima waluongo ni electrical installation, repairs and maintenance. Mano nyiso ni gik matiyo gi sitima warwako to kendo waloso. Kik wi wil ni we also offer training and electrical courses. Ing'ama dwa ng'e sitima, in be ipuonji. Sarik Electrical Contractors. Ma koro daktari mar gir mach moro amora machandi, ibed gi transformer, ibed gi light mar ot, mar oko, mar gate, fence, cameras to gi gimoro amora. Many Sarik Electrical Contractors. Namba wa gin 07 28 82 31 92 kata 07 32 6 9 8 0 7 1. Inyalo ndikonwa email marwa Sarik Electrical Contractor Limited yani ltd at gmail.com. Nyakwar Ramogi, to be kik ichandri ahinya nikech wago tach Kisumu. Inyalo limowa e ofiswa Ring Road machiegni gi Orphanage School. Sarik Electrical Contractors.